Takoro chal ka gimosim ne gavana ma Meru Mwangaza tok doho yango ni chenro mar thiche oko e telo ne oluwo chik. Jang'ad buche Bahati Mwamuye oyango ni thicho mane senet otimo higa mokalo ne ni kare. Kawera ne odhi e doho tok senet ne thiche oko kowacho ni chik ne ok oluwe chenro mar gole e apisi. Isaac Okech ni kod mathoth. Kamae kaka ne chal, bang' ng'eto mar doho mane ochung' ne thicho mar Mwangaza ne otim kokalo chik. En mor ma bende nochopo nyaka e boma ma Meru, ka wach mar doho ne ochopo negi ka giwacho ni gisiro ng'eto mar doho. Magi timore tok jang'ad bura Bahati Mwamuye, yango ni senet ne oluwo chik e thicho oko Mwangaza tok bura mar dwe aboro higa mokalo. A declaration that the actions of the respondent to allow voting on the motion for removal of the petitioner from office on 21st August 2024, a day not gazetted as a sitting of the Senate, contravenes its constitutional mandate. Hence, the resultant resolution to remove the petitioner by way of impeachment emanating from the proceedings of 21st August 2024 is ultra vires, in law, thus null and void. Omedo ni kwayo mar Mwangaza e wito oko ng'eto mar senet ne ok ochopo dwach chik. Bende ka wito oko weche mane Mwangaza olieko ni ne ok omiye thuolo ma oromo mar chiwo neno mare, ka doho kwede kod chwalo buche ariyo e nyim doho ma Meru kod doho ma Milimani. The Gazette Notice number 10351 volume CXXV1 number 130 dated 20th August, published on 21st August 2024 and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Senate higa mokalo ne opuoyo dwaro mar MCS ma county ma Meru mar thicho Mwangaza ka senators 26 nosiro ketho adek mane itudo godo Mwangaza. Mwangaza kokalo e okinde Elias Mutuma okwayo doho chungo ng'eto makamano mondo giyud thuolo mar chwalo buch ywagruok. Isaac Okech, Ramogi TV.